Mane lweta kopogore kod kinde mokalo ma samoro inyalo manyo kirowo moro mabolni gi michak imed machielo. Chal mar uchumi mar piny Kenya ni kama chalo nade? E kinde ni e lendo manyocha ogol e romo mar duol mar buch jotend migepe manotimore Kakamega e limbe mar jatend piny Kenya kuno, ne ong'ado ni mondo nywand kanyachiel moko kuom bede migepe mag sirikal. Sirikal ne owacho ni onge jatich moro amora mar sirikal mabiro wito tije e nywando bede migepegi. Penjo en ni ma be en adier bende dhi nyalore sirikal kawo jogi te mar rwakgi e kambi kata e bad migawo ma okoni koro idhi los achiel mondo mokwongo otiek wach mar ni bede migepe mopogore timo tich machal. Nyakwar Ramogi, piny owacho kinde ka kinde mar bajet ywak bet ni gima muonyo omenda mathoth obed piny owacho mamalo kata piny owacho mag counties en gima iluongo ni recurrent expenditure ahinya to samoro giduogo gidole ma iwinj ka giwacho e kizungu moro ni wage bill nyiso ni gin chudo madhi e osara. Recurrent expenditure gin tije mag omenda manuore higa ka higa ma ok lokre ma oting'o chudo mag osara, loso nyamburko kata olo mauta e nyamburko mag piny owacho mag dhi godo e tije, ng'iyo ni apisi obedo kod mwandu madwarore e kinde ma tije sirikal idwa ni ochop ne jopiny kod mamoko. Penjo en ni uchumi mar piny Kenya chalo nade? Nonro mar Moody's nokoni piny Kenya orie kama kare. Jo jogo ma gin weg riwruok kata riwruok mar weg kembe mandiko ji e tije ma iluongo ni FKE to ne koni nyaka gie sani kembe machiegni 50 oseloro. Nang'o? Nikech piny tek. Sama kembe 50 oloro, nyiso ni kwan mag joma nondiki e tich e kembego nyaka bed ni koro gin gionge tije kata gimanyo tije kamachielo. Thuthni nitiere nyakwar Ramogi, kinda ma bende kwan mag joma onge tije pacho ka bende ikoni ni nitiere malo ahinya to gin joma tindo kata rawere. Kenya ochung' kanye e weche mag uchumi? Mano emomiyo an ka kod Zaki Masiro, CPA, jalony e weche mag uchumi kaachiel kod weche mag osuru mondo onyiswa ni to piny chalo nade. Happy New Year, Jaduong' Zaki Masiro. Happy New Year, George. Machiegni ahinya e duol, aparo ni ka koro wagoye mbaka, mae mawa, in kama ineno ni ang' ni mae mach, mae duol. Mae magenga. E, mae magenga. Koro inyalo dhiro sikino gi tiendi to ma chwakore achwaka. Machiegni ahinya e duol ma kawuono. Erokamano. Yes. En mana ni magenga kaka wang'eyo onego bed ni gweno moro bende nitie mibule wiye kanyo. Mano koro miluma ma 2025 CPA to koro. To koro uchumi rach. Kaka uchumi chalo ni. Gweno ok yudre. Okay. Gweno no ok yudre. Okay. To wabro neno gimomiyo ok oyudre, konyalo yudre be wabro ng'eyo konyalo yudre. To kiyudo ng'ama nyalo kele bende kik iwe mok okele. Kamano. Erokamano. Machiegni ahinya mos nyikwa Ramogi Ajwang' mondo wang'e ni to uchumi mar piny Kenya chalo nade ka wang'iyo moko kuom ripode mosegol sani gi chal ma japiny owuon en bende samoro dipo ni okale ripode osegol ahinya kaka higani dhi bet jomoko bende osebedo ka ni kod ripode mopogore kaluwore kod kaka chal Kenya en e yore mag uchumi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou ni oimore uru. Gi sani koro wabro twak kaka jalony owacho, jafwambo osewachonu. Reports osewuok mang'eny. To ripodegi ok wanyal wacho ni giricho. To ok wanyal wacho ni giriambo. Nitie kuonde ma giwache adier, kuonde moko be nitie mok wabro yiego. To ok ahinya. Awinjo kiwacho, akia ni idwa ni wachak gi mane. Wadachako achaka gi ripode ma bende wacho ni piny Kenya dhi maber nikech kanyo e kama weche nitie. Ripod Moody's noko ni piny Kenya dhi maber kendo ka ging'iye en ni e kinde mabiro nikech nyiso ni piny Kenya korie kama ber e kinde mabiro ni onyalo bedo maber moloyo. To gipogore matin kod ripot manogol kod mar riwruoge joma ndiko ji e tije pacho ka miluongo ni Federation of Kenya Employers ma bende ne koni gik moko tek nikech kembe moko duono giloro dhoutgi kendo joma ne oyiengo ngimagi e kembego dong' maonge kod gima ginya chwoyo e lwetgi. Gin ripode ariyo mopogore. Penjo ji, ji nyalo penjo ni to mane ma koro wacho adieri hie kuom gima piny Kenya en? Koro George, Yes. kwachako Federation of Kenyan Employers tiende ni duolno mochung' ne jogo man gi duol ma kedo ne jogo mondiki. Ne gigolo ripodgi. Ripodegi duto king'iyo mar Federation of Kenya Employers ok gin gik mochakre kawuono. Tiende ni is a long term what? Observation. Tiende ni en gima osebedo king'iyo kata ndalo mang'eny mahawo kata higa gi bathe. To sana sana kiwinjo ka giywak, giywak ne sirikal masani. Ok ne en sirikal manodonjo kawuono kata nyoro. Tiende ni it is a long term of observation. En gima osetim kuom muda matimre nade? Malach. King'iyo mar Moody, mar Moody's, Moody's mare en current. To ibo yudo ni Moody's sama gitimo nonro margi en short term. Tiende ni en gima kata wanyalo chiwo kiny to wayudo kotimre nade? Olokore. Ochako lokore. Koro mano pogruok ma nyaka wang'e ni gigi pimo to gipimo gik matimre ei ogandawa kata matimre e uchumi wa. Lakini nitie mosebet katimore kuom muda malach to nitie moro machiwo report mar gik mosetimre e muda machiek. Sana sana Moody nyiyudo komiyowa report moro July last year. Abro chako gi Federation of Kenyan Employers, then adonjo e Moody's. Federation of Kenyan Employers giywak to gik ma giwachogo gin adieri. Emomiyo awacho ni moko nitie mwabiro yiego to moko bende nitie ma kata kwayiego to wabiro chiwo sababu momiyo gigo timre. Federation of Kenyan Employers nyowacho ni ka ging'iyo to giyudo ka jokanyo mag-gi, adwa ni underline kata imak kanyo gi kalam ni jokanyo mag-gi, ok ji duto jokanyo mag-gi, lakini jokanyo mag-gi. Tiende ni jogo mondikore kodgi ma gikedo negi katin to 5,000 mosetimre nade? Mosebet nosewe tich nyaka sani. Jogi owe tich nang'o? Nyalo bedo ni ng'ato samoro mimiye ok orome, ma samoro mimiyi ni rumo mana e ndara. Koro wacho ni afadhali atimra nade? Abed gi nyithinda kata adhi dala adhi atim ang'owa? Adhi e puodho. Nitie kes kabilago. To nitie ma mimiyi ing'ade zaidi ok oromo, lakini itimri nade? Iendelea tu. To gikone bende nyaka ibi timri nade? Nyaka ibi ol. To nitie moro ma wuon tich ema neno pek. Ondiki to giming'ado kuomi otimre nade? Ng'eny. Kata osigo mimiyo wuon tich Ni malo. Ni malo. Osigo gi gin mage? King'iyo our tax policies gi sani kata chikewa mag osuru mantie sani, nineno ka chik mar osuru mar 2023 2024 nomedo bands mag tax brackets mag osuru mantie jok kane iyudo more than from 500,000 nichaji 32.5%, to kane iyudo 800 and above to over 37% michaji e yuto miyudo tikawo titero ne ang'owa? Sirikal. Titero ne sirikal. Tiende ni sama ing'adi komedi osuru ewi gima niyudo, ang'o matimre? Odok piny. Gima iyudo timre nade? Dok piny. Kosedok piny, ka sirikal to medo gima gikawo kuomi, to gimomedi in kama ondikie cha to onge. Kata sirikal gin giwegi gisemedo ji pesa didi? Wang'i kanyo gin giwegi. Government is one of the is the highest employer, like en ema en ondiko ji mang'eny mogik moloyo ng'ato ang'ata Kenya ka. Ai koro iluwo gi other private sectors. Gidhi to gimedo ang'owa? Gimedo osuru. To ng'ama omedo osuru ire ni to ok otime nade? Ok omede pesa. Ng'ani pok ihinye, isehinye nikech report jo Federation of Kenyan Employers nyowacho ni koweyo kata ni ji oweyo tich, lakini nitie ng'ur, nitie social distress moro, nitie stress moro ma ng'ato dhi bedogo, kata chiedh nade ma ng'ato dhi bedogo nikech gimoyudo cha koro ok timre nade, ok konye, nikech ng'at monego bed ni konyi omedo gima okawo kuomi, lakini gima iti tero dala to ok otimre nade, ok omedi. Nikech adieri onego bed ni kwamedo osuru beyond gima koro nitie kata gima ne nitie 2022 and below, nonego wamedie jotich bende ang'owa? Osara. Jotich ne ok omed osara, mogol bende ogol. Mano kelo achiedh nade gi stress masani. Koro giwacho ni jatich nyalo bet nodhi e tich, lakini stress bende otimre nade? Ni malo. To wuon tich bende omed osigo ka. Housing levy Nyineno kanyo. Ka 1.5 wuok e osacha, to 1.5 wuok kuom wuon ang'owa? Kuom wuon Wuon tich. Sama imedo wuon tich osigo, nitie gik manyalo timre. Nikech iwacho ni kikawo, it is on gross salary. Donge? Kikawo, kichula siling 50,000, wawach kamano. Mano pesa te miyudo mowinjo bed ni mondiki e otas. Mondiki e otas. Yes, mano winjoru godo ni an to ubiro chula siling 50,000. To kata kowe mano, ing'e ni nitie gima iluongo ni basic salary. Tiende Yes. ni muwinjru ni mae osara mayudo. To wiye kanyo nitie allowance, tiende ni malang'. Yes. Malang' moko be nitie mimedi e wiye kanyo. Koro en basic gima uwinjru e cha, pesa monego bed ni chudi cha, malang' momedi e wiye bende imedo e wiye kacha to timruok nade? Ikawo Go osuru kwano. kuomgi dichiel. Tiende ni riwogi koro kikawo ang'owa? Ikawo osuru. To ma e wuon tich onego bed ni chulo 1.5%. Tiende ni atamalo achiel gi nyukta adi? 5. To gimiyo KRA. KRA is the agent ma choko sirikal, pesa, yes. ma sirikal tiyogo mondo otimre nade? Ochok pesa ni. Aya 1.5 bende ikawe osach ng'ani timiyo ang'owa? Sirikal. Mano en 3% moriwo ji ariyogi. Wuon tich ng'iyo ni kondiki to in imede burden. Ang'o mobiro timo? Number 1, obiro duoko namba mar jotich piny. George. Tiwinjo ka Federation of Kenyan Employers owacho nang'o? Ni ji otimre nade? Oseriembi nikech employers be koro yudo ang'owa? Osigo. We are shifting tax burden to them. Tiende ni waduoko negi osigo moro mondo gin ema mondo giting'. Nikech makosa kata gimomiyo ikawe en nikech nindiko ng'ane tachulo ng'ane. Koro ng'ane nduso mare to bende ma ng'ane onduso e wiye mare cha be nyaka itimri nade? Nyaka indusi. Tiende ni onyalo duoko namba piny. Gimomiyo oduoko namba piny en ang'o? Mondo gima onego bed ni otero ne KRA cha bende otimre nade? Odok piny. Odok piny. Tax burden mare mondo otimre nade? Odok piny. Kata nyalo bet ni obro wacho ni an nachulou kama to koro ok anyal timre nade? Ok anyal chulou. Koro ka nachuli 50,000 to an gini abro duoko piny ma gima nyalo en mana 30,000. Tiende nang'o? Kanyo bende oduoko osike piny. Nikech ka nochuli 50,000, 1.5% of 50,000 ok romre gi 1.5% mar 30. 30,000. Kinde notimo ang'o? Obende oduoko osike piny mondo endelea gang'owa gosache. Otherwise koweye 50,000 kucha to be ok odhi timo ang'owa? Ok odhi timo ohala. To gimar adek malit mogik, ibiro yudo ni kamano otimore to ginyalo amua ni aa, wan to koro watimo ang'owa? Waloro kambi. Winjo George? Nikech koro ok ginyal. Samoro namba ma gin go cha, samoro you have an expert. Ting'e ni job market bende nigi standards. To job market ka nigi standards, wawach ni koro gin a in kata mana construction firm to indiko engineer moro. Ma nyocha ichulo kata mana 500,000, 400,000, 600,000. To koro ineno ni sirikal otimre nade? Omedo gigi. To in gi quite a number of engineers. In gi engineers kod jok moko mantie kada moro mopogre michulo pesa mamalo mang'eny. To jogi kiriembo gi e tich, to be tiji ok dhi timre nade? Ok dhi timore. To chul bende ok inyal timri nade? Ok inyal chulogi. To kibiro buogri ni idwa chule, nyicha ichule ga 500,000 to koro inyise ni bwana, piny rach adwa chuli 100,000. Standard ma oko kacha wacho nang'o? Ibendi ibiro luoro. Koro gima ibiro timo, the only option midong' go en ni gino midong' go en mana ni we koro mondo koro alor kambini. Kambini kiloro, ang'o matimre? Samoro ng'ani chunye pod ni ohala. Odhi gomo chiemo. Obiro ng'iyo ni to kaloro kambini, ang'o monego bed natimo? Adwa ng'iyare kaka piny Uganda chalo, adwa ng'iyare kaka piny Tanzania chalo, adwa ng'iyo kaka Rwanda chalo. To buogre, to kawo gike, to dhi chako ngima manyien kucha. Ang'o motimre ni uchumi ma Kenya? One, ng'ani noduoko namba jotich piny. Tiende ni koduoko namba jotich piny, in kaka sirikal, nikech uchumi adieri ok wawach ni chulo osuru rach. Mano be gima wayiere gi jopiny ni chulo osuru ok rach. Onego bed ni ichule, eka arita kwe bende nitie, eka stima bende nitie, eka ndara bende nitie. Gigo duto, kata osiptal bende timre nade? Endelea, thieth dhi mbele. Koro osuru to nyaka wachul. En mana ni wachulo yore mane. But nitie ji adi mohinyre e timbe machalo kamagi. Sirikal en owuon ohinyre to ok ong'e ni ohinyre. Ang'o miyo sirikal ohinyre? Gima ne yudoga pile cha. Either odok piny kata oonge. Nikech amiyi example ni ka nyocha imiyi 50,000 to nyocha iyudo pay as you earn. Tiende ni malang' ming'ado, osuru ming'ado e pesani mitimri nade? Michuli. Michuli. Sirikal kawi dwe ka dwe. Ma by tarik 9 onego bed ni isemiyo sirikal pesano. Ka ng'ato oduoko namba piny, dongo be mare mokaw dhi dok piny. Mano nyaka ging'i. Ka ng'ani oloro, tiende ni otimre nade koro oonge. Tiende ni miyudo cha koro otimre nade? Onge. Either odok piny kata otimre nade? Kata oonge. Mano sirikal. Kwadok kuom japiny, sama in oriembi, George, to nyithindo dhi skul, nyaka ichiem e ot ka, samoro mama gi baba ni dala, dependents be nitie, nitie kata nyithi oweteni, kata jok moko kata mana e gweng'u ma bende ng'iyo wang'i. Jogi dhi kanye? Gibende gidhi bet gang'owa? Gachiedh nade? To therefore, how does the economy grow? Ere kaka uchumi dongo? Uchumi biro dongo ni an awuon ka nitie mane chula to kosemiyago mara mayudo e bank oseng'adi osemi sirikal mare abe adong' gi mara ok onyiso ni mano e giko mar chulo osuru. Pod idhi chulo osuru. Ing'e kaka idhi chulo osuru? Ibiro ng'iewo mafuta. Osuru man kanyo en value added tax. Waluonge ni consumption tax donge? Bende kidhi nyiewo mafuta, mafuta bende odhi ong'ad osuru kanyo. Sama ichudo cha, in ok ing'e ni ichulo osuru. Pesa michulo no, osuru ni e iye kanyo. Idhi e supermarket, inyiewo mwandu ni moro midwa dhi tiyogo e ot. Osuru ni e wiye kanyo, ma bende pod itimri nade? Ichulo. Pok to ogik. To mano e kaka uchumi dongo nikech ka an go to anyalo tero kacha to ng'acha bende kasemiye nikech ka ang' omiyi osara George nyithindi dhi dhi skul. Tiende ni headmaster mar skul cha be koro nyaka timruok nade? Obende ibiro chule. Lakini ka in a parent to ok ochuli kata noriembi e tich to nyathini ni kacha to pok ichulo school fees. Ang'o matimre? Sana sana the private academies. Japuonj no onge ang'owa? Osara. Ka japuonj onge osara, landlord mare modak e ode dhi yudo rent? Ok odhi yudo. Koro inyalo yudo ni kamoro nyalo chot to kochot to chot gi dhano buora ka gidhi ang'owa ka giridre gidonjo e aora piny kaka pimoni no. Koro mago e gik ma Federation of Kenyan Employers timre nade? Wacho. Ere miriambo kanyo? Miriambo onge. To ne giwacho gima muhimu maparo nasewacho ga ka mara mingi to pod wabiro nwoyo anwoya ka sirikal nyalo winjo mondo otimre nade? Owinji. Nitie gima iluongo ni formal sector gi informal sector. Formal sector en bad piny kata mana wawacho ni bad uchumi kata sector mar uchumi kata bathe moro ma chenro ochan ma ji ondikre. Chalo ndikruok mag tije ofis, gik machalo kamano. Kichiwo ranyisi ma ji nyalo winjo mayot. Kamano. Ondiki, sama ondiki ni ikelo tax pin mari sama i register osuru nitie gima nitie oboke mimiyi miluongo ni PIN. Iwinjo personal Ji ong'e mang'eny ni KRA PIN. Ing'e KRA mayot, PIN. Yes. Omiyi. Idhi tere ne employer mari. Employer ni bende, obende en formal nikech obedo registered gi sirikal ma sirikal ong'e ni entie mobende omiye PIN mare en owuon obende omiye oboke mar choko ang'owa choko osuru. Ji ariyo gi koro iyudo ka choko osuru kuomgi yot nikech gin formal, gin andika nitie to kendo andika nitie, chenro nitie, gin jok minyalo yudo record margi minyisgi ni mae osuru madwa ni timri nade ichula. Mano formal. Tiende ni chenro nitie, ndikruok nitie to en gima inyalo ng'i mayudi. To nitie informal sector. Informal sector koro gin kaka koro jua kali. Achung' achung'a tadhi aloso gira moro kata an gi workshop na kamoro ma customers ga gin agina jok manyalo biro to wacho ni eh sanduku no iloso maber adwa nyiewe ne nyathina en pesa adi en 10,000 en 20,000 tik onyiewo to odhi kuma odhiye ng'acha ka kama ondikre gi sirikal malong'o bende otimre nade Onge. onge kiny bende onyalo ga wuok kanyo mochako odhi oyaw gire ni kama chielo. Kigalo ni dware to ibiro yudo kaka kanyo be osetimre nade? Osewuoke. Osewuoke. Kanyo oting'o nyaka jo ohand aswekra. To gimomiyo akelo pogruok e kind ji ariyogi, nitie ng'ama hinyre zaidi. En ng'a? En ng'ama nie formal sector. The government has used this as a low hanging fruit. Tiende niya, sirikal neno ka mae olemo man machiegni ma ginyalo timre nade? Ma ginyalo pono sa. Nikech en gima oriere ma ginyalo luwo e yo mayot ma En gima oriere ma ginyalo yudo luwo e yo mayot, ginyalo mako jogo e yo mayot, kata ginyalo kawo kuomwa e yo mayot. To bende, ng'at mondika cha, osebet gi agreement gi sirikal niya, in gi tax obligation miluongo ni pay as you earn. Tiende ni ing'ade sama ichuli titeri. An ka an jatich tayude kosetimre dwok nade? Koseng'ade. Koseng'ade. Tiende ni sirikal neno ni mae ng'ama yot yudo. En koro kwayude to watimre nade? Wanege. To ng'acha en yude ok yot. Tiende niya, en kawo osuru kuome ok yot nikech mokwongo ing'e nade nochule pesa adi to nundikru kode kanye en otimo atima gima skill Gigi ogajore. igi ogajore to en ng'ama nyalo pondo en ng'ama nyalo ringo yude ok yot lakini wawacho niya idwa wacho ni jogo koro yudo pesa matin sana moloyo ng'ama ondiki ofis joma ondiki ofis be nitie mayudo mana pesa mok tin lakini nikech ofis kanyo nitie kata ng'ama en gima Nyasaye opodo ne kanyo opodo ne mana kata mana ywecho yweyo dier ot kata tedo ne jotich chae bedo ni en samoro ok chule kaka ichulo jok ma Malo. mamalo to lakini bedo ni osebet donjo e formal employment ma en osedonjo kama ji ondikre e yo maratiro nyaka time nade nyaka chod mare CPA weche ng'eny Zaki. Penjo moro nitiere ka ma aparo ni owinjo bed ni wang'iye bende matut ahinya. E juma achiel mokalo chien jatend piny owacho nitiere imbo mar Kenya. Duol mar jotend migepe giwacho ni owinjo bed ni inywando moko kuom bede migepe mag sirikal. Singo mane sirikal ochiwo ka en ni onge ng'at mabiro wito tije. E wang' mar ochumi, en gima nyalore ni koriw bede migepe mag sirikal to onge ng'ama dhi wito tich. To po ni nitiere gima ne sirikal opando moko wacho ni tij jomoko samoro inyalo ng'isi ni un koro beduru oko matin. Ma dhi kelo ne ochumi pek mane kata yot mane e dongruok? Koro kimiya nus dakika tatiekni gima wacho ni ai mano bende adhi fuono ni te. Donje adonja kaka idonje no Kamano. gi rodno. Yes. Koro awacho formal and informal. Kanya tieko kawacho niya, sirikal osetiyo gi jok mondiki marach. Koro e report cha, adieri giwacho adier. Onego wane kaka informal sector bende koro bedo formalized. Tiende ni gibende gibet gi chenro moro ma gibe koro ing'egi kaka gitimre nade? Kaka gitiyo. Kaka gitimo ohala. Mondo gibende koro gi contribute tax margi mondo jok mondiki mondiki miwacho ni formal ka gibe koro mbeknegi nikech onego bed ni waduto equitably wabende wachulo ang'o? Wachulo osuru waduto. Okay. Koro adhi e penjo mipenja. Iwacho ni bad migepe mang'eny iwacho ni koro nyaka riwgi. To kok oriwgi to moko itimruok nade? Igolo oko. Tipenjo ni nitie jok manondiki mane nitie manondiki e kembni gi. Gin gidhi kanye? Sirikal to nyosingo dhogi ni onge kuma ng'ato timre nade? Ng'ama dhi wito tich. Ng'ama dhi wito tich. Mokwongo en miriambo kaduoki e yo maratiro. Ji dhi wito tich mang'eny. Lakini wakwong wang'i ni objective kata Dwaro maduong'. Dwaro maduong' mar wachni ne en ang'o? Mano e gima important. To kwaseneno dwaro, to wabiro ng'e ni sirikal dwokowa koso gin koro giloyo e gwendgi giwegi. Tiende ni giriambo koso giwacho adier. One of the objectives ka, ibiro yudo ni sa ka sa ma Kenya dhi kawo hola oko kacha. Nitie gik moko ariyo mahinyo hola ni. Yes. Mokwongo en recurrent expenditures mwatimre go nade ma wan go. Tilero negi maber ni recurrent expenditure en gino matimre dwe ka dwe. A wachulo kawuono kendo dwe ka loko to wachulo kendo dwe ka doko to wachulo. Ma one of them en osara. Mar ariyo nyalo bedo rent. Nikech sama gigi timre, Boyudo ni kuonde moko gitimre e utego ma sirikal otimre nade? Odeso. Ok odeso. To deso ok rach, chulo osara ok rach. Ang'ono ma gigi kelo? Koro mane comparison motim tineno ni wan gi migawo machalo kama. En wachulo osara pesa machalo kama, wachulo rent pesa machalo kama, recurrent expenditures. To en yuto gima wayudo ka to maybe onge. Ki compare gima wuok gi gima donjo opogore. Mawuok ng'eny moloyo gima Madonjo. donjo. Tinende one of the objectives en ni nonego bed ni watim kata ni waduoko recurrent expenditures piny. Costs of salaries and such like rent. Mano kanyo objective number 1. Koro miyo gigi kane duoko moko piny kata iriwogi, mano sirikal otimo maber. Ok wanyal wacho ni gitimre nade, ni gitimo marach. To samonyisi ni objective en duoko recurrent expenditures piny, to wawacho ni one of them kata moro kuomgi en ang'owa? En salaries mipenjo cha. Ang'o momiyo kendo koro giwacho ni mano to koro pod dhi bete? They set objective to giwacho ni kendo objective no ok gidwa timre nade? Ok gidwa achieve. Dong koro CPA koduok oriw kembegi nyiso ni budget mane dhi ne kambi cha kata e maintenance mag gik moko kata e chulo ot mane gintiere cha, koro od cha giwuoke gibiro e odni, nyiso ni koro od cha ok dhi chul. Sirikal pod geto yudo osara mag joka te mondo oboost godo choko mare mar osuru mane wawacho ni pay as you earn kata osara, osuru ming'adi sama ochuli osara cha macha pod sirikal, nikech kopo ni sirikal owacho ni jogi dhi dala to gidhi yudo buok e wach mar chudo ng'eto mag mag osuru, nikech jok mane owinjo bed ni miyogi osuru ka iyudo ka koro gichuok kaka niwacho ni gitimore nade, gidok piny. Koro yes, nitie gima iluongo ni comparative analysis. Yes. Mano kwakete gi kizungu mayot. Tiende niya, anyisi maber ni en ni sembe ipimo gi nyamin. Nyaka ing'i niya, objective marwa en ang'o kaka sirikal? Yes. Ang'ono mwadwa timo? Ang'ono madonjo ka gini is operational? To ang'ono mawuok ka gini is not operational? Yes. Kik wi wil no sara miwuoye no. Awacho ni maber, nitie basic salary, nitie allowances ma sirikal chulo jogi. Donge? Ai gikone to gin maybe girito 30% mar pesa ni. Ema duogo negi kaka ang'owa? Ema giywayo kaka osuru. Koro, idwa wachona ni kik wariembu mondo un wamiu ga 70% mar gima ne wamiyou cha, to wan wadong' gi 30% mar gima wamiyou. Mano onego bed ni wamiyou. For example, tiende niya, 30% mano pei miwacho ni sirikal timre nade? Geto. Ne giyudo kowuok osach ng'ani, donge? Tiende ni 70% pod wa negotiate kanye ma SHA dwa wuok e SHIF, to kanye be ma ginene. Housing levy dwa wuoke. Housing levy to koro part of pay kucha. Iwinjo, pay as you earn. SHA mano to koro insurance cover mari. Iwinjo, kanye ma SHA be dwa wuoke. Lakini penjo en niya, nwang'iyo ni ang'o ma wuok gang'o madonjo. Kaduoki maler en ni gima donjo kowuok korka osuru en 30%. 70% cha timre nade? Dong' kocha. Dong' kocha, dong' ne ng'acha. Mano on the higher side. I'm just using that as an example. Koro sirikal tinene, sirikal ok nyal yie ni pod a gitimo cost reduction. Ni giwito atamalo 70 mondo giyud Mondo 30. giyud 30. Kwano no en kwano madonjo. Koro mane itemo wacho ni mane momiyo koro sirikal dhi chuno ni nyaka ter jomoko dala. Jomoko dhi dala. Emomiyo nyiso ni sirikal riambo. Okay. Objective en ni mondo gitimre nade? Gikungi. Gikungi. Nikech awacho ni ka sama imiyowa hola, hola ni ok miwaga go kamano ni mini chak wuoth idhi. Wang'i bende timruok nade? Isiemo. Isiemo. Ma mano bende ayiego. To sama isiemo wang'i to inyisi ni nyaka reduce costs magi. Salary ichulo mang'eny ahinya. Duok piny. We apenji gimoro CPA sama iduoko penjono. Sama sirikal dhi go gine mnada mar manyo kaka inyalo chok hola, ok ti gi kwan mag joma ondiki nikech sirikal nyaka bed ni chiwo adieri makende ne ng'ama okawo kuome hola ni en gi nyalo mar biro duoko pesani. Yor achiel mar nyiso jogi ni gin gi nyalo mar duoko pesani en kaka weche mag choko mage mag osuru. Wacho ni wabiro choko kama to mae mabiro konyowa e chulo pesani bang' ndalo ma kama. Kopo ni sirikal ogolo jogi mobedo tenge ma okapu mare mar osuru duogo mapiny, dong nyalo bedo matek bende dhi manyo hola. Koso Mateo, ineno nang'o? George. Yes. Be ing'e ni sirikal chulo osuru? Be ing'e ni sirikal chulo osuru? Tiende niya. Yes. Kaka wawacho, ing'iyo maber ni nitie namba manye gikawo osuru kuomgi to nyaka gi prove the other end ni gichoko osuru moromo. Sawa. Yuto margi otimre nade? Oromo. Manyalo miyo gitimre nade? Manyalo miyo gichok pesa ma gichul joka. Yes. To bende ema wawacho niya 70% cha be nyaka ine ni mano expenditure mar sirikal. To choko osuru sirikal sama gichoke irani dong' onego bed ni gichulre gin giwegi. Okay. Koro sirikal be nigi tax expenses magitimo. Every department mar sirikal, parastatal moro amora, ministry moro amora, gibende gin gi pins ma mekgi ma gibende ka dwe oromo to Gichulo. gichudo. Okay. Kaka koro sani 1.5% dong igole kuom sirikal be tigole kuom atimiyo sirikal mwenyewe. Okay. Koro gima Watiekgo. Gima watiekgo ka en niya, George. Yes. Abro guso mana Moody cha matin. Ka Ka watieko. Federation of Kenyan Employers ni sawa. Moody's to sirikal ok ni sawa e weche mag nywando gigi. Gi, owachonwa gima waseng'eyo. Okay. Nikech chien kanyo sirikal nyo osenyisowa ni inflation nyo otimre nade? Nyo odok piny back to Sawa. 3%. GDP nyo grow. Magi gik ma koro gitiyogo sani mondo gimiwa rating masani. Yes. Rating masani gin sawa. To rating machon ne ginyisowa niya, ni un koro ok unyal yudo hola nikech koro ji nyo ng'anyo to timre nade? To pesa ma koro sirikal dhi choko onge nikech uonge finance bill. Yes. Finance bill wasebet gi moro kendo? Podi. Onge. Okay. To ang'o momiyo uchumi no grow? Koro samoro gigi itiyogo for fear mongering. Tiende ni iyukowago mondo watimre nade? Wabed gi pesa, kata wa overtax ourselves mondo uchumi odhi marach. To ka uchumi odhi marach tiringo kanye? Idhi ir IMF gi World Bank mondo omiyi pesa. Gibe mano ohala ma gitimre nade? Ma giloko. Report gi masani ayiego. Mokwongo ok nayiego. It was emotional. Mar Moody's mokwongo. Mar Moody's mokwongo mar July last year, it was emotional. Masani? Masani Nyiso ni sawa. uchumi dongo. Lakini gima ginyiso Imbi yie ni uchumi dongo kaka CPA. Gi kaka gik moko nenore sani, ka wati katika kabisa. Ok inyal pingo statistics. Statistics kata research is a scientific method. Gin yorego mag science mitiyogo mondo otimre nade? Iwacho ka motelo ni moko nitie mibuogo godo ji. Kaka mokwongo mane gimiyowa mokwongo. Donge en scientific? Ang'o momiyo inyalo ti kode buogo ji? Ma samoro inyalo Macha ti was speculative. mondo kwego chuny ji. Macha was speculative. Sani they have relied on our data. All right. So this is more scientific than the other one. Emomiyo awacho ni macha was emotional. Ne en ich wang' moro ni ang'o momiyo jogi ok opas gini to nitie gimoro ma bende onewatimre nade? Mane wageto kanyo. Nyakoro mogi weche mag omenda kwachako go mbaka gi krum nikech kata in bende ma in go no ok ema nidwaro to midwaro bende pok iyudo. Pod imenyo mondo iyud ma moro ewi ma in go no. Mane kaka en geno mar dongruok mar piny en ni kaka piny ochopo sani kiny obed moingo mano. Kaka odhi chopo kanyo ni nyaka in bende guonyie matin kata gwelie matin mondo in bende gol matin ma in go. Nyakwara Mogi, erokamano ne CPA Zaki Masiro kaachiel kod in bende miketo wang'i Ramogi TV. Duol ochopo gi kanyo, nyinga en George Batielo, Trevor Mbija, oriti masani.